ng'eni nyithindo king'iyo by nature ok ni onge epidemic manyalo bi wacho ni nyithindo temo chul negi 1,350 ni nyithindo gi at any given time all of them are sick. Nyithindo gi ok tuo te at one time. Omiyo ka nitie group cover like this, kata sani endi SHA jok mangima chulo ni jok matuo. Jok matuo benefit from jok ma ok tuo. Mane endi gima timore. Koro miyo pesa ni endi nok apar ni notin ahinya. Nok otin ahinya nikech ne onge epidemic e Kenya ka. Kendo e kategori mar nyithindo ma dhi skul gin tuoche mang'eny gi bende onge. Inyayudo ka nyithindo moko, an nyaka na abed ng'ama tin ma dhi skul, na dhi hospital didek kende e 6 years when I was in secondary school. To mathoth ni yudo ka tuo mane tera skul ne en gima common thurwa ne. Ka samoro wadhi dala to wachiema kata kwadok skul, dalo cha ne en chloroquine. Mana tablets adek. Tana ng'ama koro chako dogo buwe mpira. Koro mano endo pesa ne endo kapar notin. Koro allocation mana nitiere kata kano otin. To my brother Mandela osewacho ni SHA sani endi koro otimo comprehensive things. Oko allocate ni nikech wuono chulo ma 500 kende per month kata wuono chulo 800. Ni koro in inyalo thiedhi mana gi e limit no. Ithiedhi inyalo timni MRI, inyalo mi specialized treatment, inyalo bendi mi inpatient, kendo inyalo mi outpatient. To machielo cha yine ne kawo mana bed. Kawo mana bed. Kidhi hospital to kawo bed. Samoro parents nyaka ne top up. Kata ni ne edwape. Parents nyaka ne top up. To sani koro gigno ni top up. En gima nyalo cover everything. Koro miyo proper administration. Mana kaka friend owacho kae. Ni wan ge initial stages mag SHA. Wakaw advantage mondo warijista. Mondo kwase register to ka the board mar SHA obedo piny to gilos regulations kaka koro SHA nyalo tiyo. Kanye ndema nyithindo biro benefit. Kanye jonyuol bende biro benefit to gi other professions ma bende negi manage scheme gi SHA. Inyisa ni Mwalimu Joseph Mang'uro waseloso weche mag tudruok e yo makare kode.